Erokamano nyakwara Mogi kuom kete e Ramogi TV. Weche manyien mag migago chakore sani achiel kachiel e Ramogi TV, kama wan kod weche mopogore opogore. Nyakwara Mogi magi oting'o weche mag medo keto kenge mag thiro kuo penj ka sirikal medo golo siem ne ng'ata ng'ata mani kod paro mar nyayo kuo penj e pacho ka. Kopogore kod mano, Nyakwara Mogi kotende kod weche mabende ng'iyo weche mag somo, weche mag thieth, weche mag ng'iyo ni sirikal otiyo kare ka. Jodolo mag kanisa jokopere bende koro golo dwondgi ka gikoni ok gimor kaka sirikal dhi nyime kod tayo chenro mage. Gikoni weche mag pogruok kodwa neno mathoth e sirikal, weche mag mibadhi kaachiel kod weche mag ndhogruok gin weche mag gikoni ok nyal kelo ber ne oganda jo Kenya manyaka koro riegi mana malong'o. Wan gi mathoth Nyakwara Mogi mag alidhoni alidha, to mokwongo wayud thuond weche. Obila mag okwach kicho ma kwachich kuo penj mar KCSE e boma ma Nakuru ka tend migawo mar somo bende ogolo siem ne jonyuol madonjore e kuo penj. Counties are in limbo. They are unable to make decisions on account of the failure to have in place a county allocation of revenue act. Jakom riwruog Governors okwayo jood bura mondo winj ywakgi kendo kik ndos bajet ma yande oseketi ne loch gwenge. Sirikal ochako chenro mar tiego rawere ma Homa Bay kokalo aguch ngaf e weche mag riembo nyamburko kaka yor nyuolo tije. Machiegni nyatudori kode nambari 360 Facebook Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube Ramogi TV Kenya ka X en Ramogi TV KE. Nyinga en George Bati. Duol mar jodolo mag kanisa jokopere osayo sirikal kaluwore kod nek ma oyaye kod weche mibadhi mosebedo kamedore pacho ka. E twak margi jofwambo jodolo go nyiso sirikal mondo ket okenge mar fuong'o ngima ne oganda jo Kenya. Bende gikoni ndhogruok e kind jotelo mag siasa osenyayo pogruok e kind ogendni ka ginyiso jotelo moyier mondo chop singo mane giketo ne oganda jo Kenya. Jodolo go luwo ni sirikal opong' kod weche miriambo kendo ok gichiw ler mowinjore e wi chenro mawuoyo kendo mamulo ngima oganda jo Kenya kaka okumba mar thieth mar SHA to kod aguch omenda mar thieth mar SHIF. Kagisayo paro mar medo kinde jatend piny bedo e telo nyaka higni 7, gikoni ting' mar piny owacho ma gin godo en neno ni odwok piny osuru ma kinde ka kinde ma oket go jo Kenya. Corruption may not always involve financial benefits, but the unjust use of position and authority or abuse of office. The massive greed we are witnessing is shocking and heartbreaking. The violation of human rights and freedom of speech. We are appalled by the blatant recurring incidents of reported abductions, disappearances, torture, and killings of Kenyans. We also decry the increasing murder of women. This has caused great consternation, anger, and disgust. Many families are still grappling with the loss of their children who are brutally killed, injured, or went missing. When the government fails to fulfill its promises, particularly concerning payments to essential service providers, it harms vulnerable communities. This is the case with NHIF. The neglect of faith-based organizations, hospitals, now owed billions in dues, is an issue we have addressed constantly, even with the President. We recall the pertinent and resolved issues we have raised recently with the government over taxation of Kenyans, the hiking of the missionary work permits, youth unemployment, regulations of the education system, especially the CBC and university loan scheme, the failure to constitute the IEBC, etc. We believe that genuine consultation of all concerned stakeholders in all these matters is necessary beyond the casual public participation.
Kawere kod mago wadonje motende kod weche mag pinje. Rawera moro ma jahigni 23 ma osebedo wich bar ne okwach kich e lwenj kedo kod kuo mar pinj ondhi gi obila e gwenge ma Kiamunyi e kaunti ma Nakuru kendo dine tesendo obila ma Nakuru. Jalno ma osebedo katiyo kod nying mar Dorothy Jerop Kiprono ka nyaka sani oseywayo oganda maromo 78,000 maluwe mbui mar Telegram kod ji mamoko 8,500 maluwe e grube mag WhatsApp moloso ne kwalo penjgo. Obila nomonjo ode e kar dak ma Kiamunyi kendo jokerando gi simb ong'we yamo, kadi modhuro mag simu kaachiel kod opande mani kod nyinge mopogore opogore ma osebedo kotiyogo e kwalo penjgo. Nonro nyiso ni rawerano ya e gwenge ma Sacho e kaunti ma Baringo kendo en kod digri ka sani otiyo ne achiel kuom kembe mag pinje maoko. Igeno ni biro chwale do ma Nakuru kiny tich abich. Jagoro mongirore migawo mar somo Belio Kipsang ochiwo siem mager ewi kuo mar penja mar KCSE masani osedhi aseta e pacho ka koseyo jonyuol kuom donjore e penjgo kendo jiwo kuo margi. Kipsang wuoyo e kinde manotelo ne chenro mar yawo kontena mar penje kaunti ma Nyeri kama wacho ni moko kuom jopuonj oyiene nyithindgi dhi e skul kod simbe mag ong'we yamo ma osebedo ka itiyo godo e kuo mag penjgo. Kipsang beno yango ni kwan jopuonjre ma nyiri ma timo penjgo bang' konyore omedore kendo ni malo ka ipimo kod higa mokalo. Our biggest problem in our examinations are we adults, the parents in most cases, because when you hear people saying there is mobilization of resources to compromise our staff, the people who are mobilizing resources are not our staff, it is we as parents. And why are we mobilizing resources? To try to compromise our examination. If we have given an opportunity to our children to be in school for 4 years, compared with last year during our examination time, the numbers of kids who did their exam in hospitals this year went up. It's slightly higher than last year. And that is an indication that we must be able to deal with our social environment. We must deal with, there must be some hygiene, both in our homes, because most of these pregnancies don't happen in schools. Jagoro mongirore migawo mar ngima oganda kod thieth Mary Mudhoni okwedo ripode ma yango ni chanjo mar polio ma ichiwo ne nyithindo e pacho ka ni kod kwiri. Mudhoni wacho ni chanjo no en ma opim kendo oyang ni rang'iny mare ber ma ok onyal kelo midhiero moro amora ne nyithindo. Bende onyiso jonyuol ni kik bed kod luoro ewi chanjo no ka owacho ni thuolo nitie mar chiwo ripot moro amora ma dibed ni otudore kod chanjo ma imiyo nyithindo. Kenya remains at risk at any given time, and that is why we are continually doing the oral polio vaccination, because every dose means a lot. It adds an extra protection for any child who is below 5 years. Children might experience some mild side effects such as fever, vomiting, diarrhea, fatigue, muscle aches, amongst others. And at this juncture, which is very common, sometimes they can become severe, and the parents and caregivers are requested to visit the nearest health facility for a medical review or for a medical review of the child, and may report by dialing our 271 hash number. Ji 20 dhi nyime kod yudo thieth e kuonde thieth mopogore opogore kaunti ma Kakamega bang' yudo masira mar apaya manyo timore odhiambo manyoro ka ji 10 nyowito ngimagi. Masira no manyo timore e apaya maduong' mawuok Chavakali kochomo Kisumu nywando lori mar mauta kod nyamburko 2 mag kido mag Nissan. Masira no timore e olalo ma Ogoho makadho aora Mayala bang' jariembo mar lori mar mauta no yudo ng'ikruok. Obila pod luwo ndach derebano ma yangore ni ringo bang' masira no ka gie sani anyuola mag joma nyowito ngimagi ochopo e kar kano ringre ma Kakamega e temo fwenyo johera magi ma nyowito ngimagi. Niambia mama, natoka college
na nitumie pesa, nimefika hapa Kakamega. Sasa ndio tukaanza kuwa na wasiwasi vile ilifika saa 1. Nikasema hapana, mtoto wangu anafikanga kitoka college, anafikanga nyumbani mapema. Na leo ametoka college kitu kama saa 5 na mpaka wa saa hii acha kuja. Na saa ile nilikuwa tu hapo kwa njia saa 1 saa 2. Ndio niliona ni hiyo accident hiyo kutoka Kakamega. Nikajua mtoto wangu ako hapo. Kwa vile alikuwa ananiambia anateremka anakuja. Vile tumeangalia tumuone, ndio tumejua mtoto wetu amepata accident. Habari, mimi rafiki yangu ndiye alinipigia simu kwamba gari yenye mzee yako ndani imepata ajali na ameaga. Ilikuwa kitu karibu saa 1 ndio nilipata ujumbe. Kanibidi nikapanda pikipiki nikakuja mpaka hapo. Tumekuja hapa tuone kama tunaweza safirisha mwili, hapa mwili tupeleke Luanda. Komeru dhi nyime nyakoro mogi en ni bad migao manono kendo koro chal kor lwasi. Kenya Meteorological Department oyango ni koth mapek igeno mar chwe moko kuom gwenge ma pacho ka e kind kawuono kod chieng' makiny. E nonro margi, Kenya Meteorological Department kata Kenya Met wacho ni koth dhi chwe e kind rapi mar milimita 20 nyaka 30 e gwenge mag Masawa, Hoho mar Okak, Nairobi kod alwora margi. Moko kuom gwenge ma okor ni koth dhi chwe gin kaka Meru, Embu, Nairobi, Machakos, Nakuru, Kiambu, Kericho, Bomet e kind gwenge mamoko. Jopiny modak e gwengego bende ojiw ni obed akicha mar geng'o masira makidek muoch e kinde mag koth kaka oula mamuomore apoya kata e gwenge ma koth ok dibed ka chwe, masira mag ndara nikech oula, sienyruok mag lowo e gwenge mag gode, mil mar polo e kind midhiero mamoko manyalo tuch e seche ma koth chwe. Lokruok mayande otim e chike matayo pok mag omenda mag kaunti koro chal kama biro rocho mokalo chenro mag poko tok budget makamano duok chien gi bilion 20. Jakom mar duol mar Governors mapacho ka Ahmed Abdullahi oseyo okang' mar duoko chien pok mar omenda madhine counties go kolero ni biro thiro chenro mathoth mag counties. Governors mawuoyo Wajir okone jood bura mondo oneni orakore kod wachno mapiyo kaka nyalore mondo omenda ma ong'adi oduok ne counties. We are now in November. The last release which counties have accessed relates to August. We're still waiting for September release to hit our county revenue fund accounts. Many counties are unable to even pay salaries for the last 3 months. Delaying this mediation process and delaying the closure of this matter of Dora and Kara will make the county's situation worse. I want Kenyans to know that counties are in limbo. They are unable to make decisions. They cannot finalize their budgeting processes on account of the failure to have in place a County Allocation of Revenue Act. Kokono much otieno ma nyoro e od bura man Nandi bang' kweth ariyo gwenyore paro ewi report manyo chwal e nyim od bura marango kaka chenro mag tend county no osebedo katiyo. Report no en mar dwaro mondo jatend migepe kaachiel kod apisas madongo mag county no oriembe tich. MCs moko to nyokwedo wachno. Ywaruok makamano nyo kelo koko e od bura no kendo MCs no pimore teko mochwe okelo kethruok mag mwandu e County Assembly manade. Kumekuwa na ufisadi hapa Nandi.
Na leo tungefanya ama kupitisha ripoti ambaye tulifanya uchunguzi kwa muda wa miezi miwili, na tulipata watu wamekula pesa ambayo inafaa iende maendeleo, lakini tumefika mahali hatujafanya uamuzi, si kwa kupenda kwetu, lakini wakilisi wa wadi kutoka sehemu mbalimbali hapa Nandi wamenunuliwa kuuza haki ya watu wa Nandi. Leo nimehuzunika sana katika chambers ya Nandi. Tumeuzwa na wasaliti ambao kwa majina yao wanajulikana Nandi County kote. Hatukuwa tukikula kwa ajili ya watu wa Nandi, wakaaji wa Nandi. Tumekuja na report kamili ambayo ilikuwa ni sawa, lakini imekuwa ni mshtuko. MCS wenzetu ambaye walitumwa na watu wache wawakilishe watu walinunuliwa usiku yote, na sasa wakati hapa wakaangusha report, na hatuwezi kubali. Ambalo lilikera wana sheria wa kaunti yetu ya Nandi ni kuwa walileta ripoti ya kufukuza mawaziri wote. Wakifukuza mawaziri wote, kaunti yetu ya Nandi itaenda mbele namna gani? Wote mpaka ule mwenye analipa pesa wafanyikazi, tutaishi namna gani? Nakuramogi korone twangi motende kod wach mar safar mosebedo kadhi nyime mar nyiso oganda ber ekinde ma kambi mar Safaricom dhialo higni 24 nyaka ne gikel chenro magi kendo gichak chenro margi e pacho ka. Safar mar kambi tudruok mar Safaricom koriwore kod Royal Media Services ma otisi ni Safaricom Sambaza Furaha kawuono chopo odiechienge mar 4. Kawuono gilimo gwenge ma Kapsitet, Nandi Hills, Nangoi, Kapsabet, Chepterit, Mosoriot nyaka gwenge ma Kapseret. Jo Kenya medo loyo mich mopogore opogore kaachiel kod chenro mag thieth maonge chudo ma ichiwo gi Safaricom ka giingo higni 24 nyaka ne gichak chenro mag e pacho ka. Nyakwaramogi wadani watudre achiel kachiel kod jafwambo marwa Willy Lusige ma mondo omiwane ler manitie kotendo ko weche madhi nyime odiechieng' ma kawuono. Willy, jana mlikuwa na shughuli za hapa na pale kuwapa watazamaji na wasikilizaji baadhi ya zawadi. Leo hii sijui shughuli zimekuaje, mmeanzia wapi na sasa hivi mmesimama katika eneo lipi na mnaelekea wapi siku ya leo kwa Safaricom Sambaza Furaha? Na kama ulivyosema, tangu siku ya Jumatatu safari hii ilianzia Narok, ikaja Bomet, ikaja Kericho, na ni wazi kwamba jana tulipeana zawadi tofauti ikiwemo simu, mbuzi, vyakula ili wale ambao ni wateja wa Safaricom waweze kufurahia Krismasi tofauti. Manake Safaricom imeanzisha mchakato mzima wa kuzuru taifa lote almaarufu Sambaza Furaha na Safaricom kuweza kusherehekea miaka 24 ya kuweza kutoa huduma hapa nchini. Jana tulikuwa katika kaunti ya Kericho ambapo tuliweza kutembea maeneo mbalimbali, tukamalizia katika mji wa Londiani ambapo maelfu ya watu waliweza kufika na kuweza kujishindia zawadi tofauti. Leo hii pia tulianzia maeneo ya Kericho, lakini yale ya mwisho ya mpakani pale Kapsitet, alafu tumesafiri tumekuja hadi huku ambapo leo hii tuko hapa katika mji wa Nandi Hills. Tukitoka hapa tutaelekea Kapsabet, tukishatoka Kapsabet tutaelekea Mosoriot, alafu mwisho wa siku tutakuwa tunakamilisha safari hii katika mji wa Eldoret ambapo pia kesho hapo Eldoret ndipo tutakapoanza safari hii ambapo Royal Media kwa ushirikiano na Safaricom wanarudisha shukrani kwa Wakenya, na pia kando na hayo kuweza kuwatuza almaarufu Sambaza Furaha Krismasi kusherehekea miaka 24 tangu Safaricom ilipoanza kutoa huduma. Lakini sitosema mengi sana manake niko na wale ambao wanafahamu kwa undani, je, Safaricom inafanya nini na ni ujumbe gani ambao kampuni hiyo inataka iweze kuwafikia wateja wake kwenye ziara hii. Kumbuka juma la kwanza tutakuwa katika Bonde la Ufa, tutakamilishia Nakuru, lakini katika majuma ambayo yanafuata tutaweza kuzuru maeneo mbalimbali ikiwemo Nyanza, ikiwemo Magharibi. Kwa hivyo ni kwa mashabiki tu kuweza kusubiri na kukungoja msafara huu uweze kufika hapo. Madam, karibu sana kwenye Ramogi TV. Tuanze na jina lako, utufahamishe unatekeleza jukumu gani Safaricom na mbona leo hii tuko hapa Nandi Hills. Sawa, asante sana. Naitwa Esther Waitito. Mimi nasimamia M-Pesa, Chief Financial Services Officer hapo Safaricom. Kazi yangu ni kuangalia M-Pesa inaenea nchi yetu. Sasa tuko hapa kusherehekea Krismasi. Last month ilikuwa birthday ya Safaricom. We turned 24. Na tunataka kusherehekea na kila mtu vile tumekuwa watu wakubwa, tunasherehekea na kila mtu vile tuna uwezo sasa.
ya kutengeneza pesa, kusaidia watu kueneza pesa, kusaidia watu kueneza data, kueneza pia airtime. Lakini sana sana ni kusema asante kwa kila mtu ambaye amekuwa customer wetu hizi miaka yote, na sasa ni kushare ile ambayo tumefanya na kila mtu. Kwa hivyo sasa hiyo ni sababu tunatembea kila pahali hapa Kenya kuambia watu asanti sana kwa wateja wa Safaricom. Na vizuri sana wewe ni mdosi wa M-Pesa. Kuna maswali mengi ambayo hujitokeza kwa sababu M-Pesa ni maarufu sana nchini. Tumeona watu wengine wanasema labda wanaibiwa pesa kupitia mtandao, wengine wanasema kuna baadhi ya changamoto. When something is popular, it also has a lot of disadvantages sometimes. Kuna zile challenge ambazo mnapitia kama M-Pesa kibinafsi. Labda hizo changamoto ni gani na mnazisuluhisha kwa njia gani? Tuna shida saa ingine pia tuna shida na fraud. Tunasema social engineering. Watu wanawapigia simu wanasema wanawapigia simu kutoka Safaricom. Tunaambia Safaricom atuwapigie simu. Safaricom kama tuna shida tuna namba moja ambayo tunatumia 0722 0000. Kwa hivyo ni hiyo nambari pekee ambayo tunawapigia simu kutokea. Kwa hivyo hiyo sasa kama mtu anakupigia na namba ambayo si hiyo namba, hiyo ni mkora. Usiendelee na hiyo simu. Pia kuna shida nyingine sasa, watu wanakuuliza uwapatie pin yako. Pin yako ni siri yako. Tafadhali usipatie mtu yeyote hiyo pin. Kwa hivyo hizo ni vitu ambavyo tunasema tunataka tufanye ili we protect you, yeah? Kwa sababu kuna watu ambao ni wajanja hapo nje. Kwa hivyo kazi yetu ni kuambia vile huwa wanakushika. Hiyo ni shida moja. Shida nyingine pia ni vile kama mnaweza kutumia smartphone, yeah? Tuna hizi apps yetu. Our apps are so much more secure than any other way that you can use them. The apps give you ability to track what you're spending, to see immediately who you have engaged with, so that you can keep your money safe. Some of the other things we do is hakikisha. Sasa unatuma pesa kwa mtu, jina yake lazima ikuje, alafu unaweza confirm ni yule mtu ambaye unalipia. So kama hata kuna makosa, kwa sababu sisi pia huwa tunafanya makosa saa nyingine, sasa tunatuma pesa. Lakini tumefanya self-help tools kama *456# ili naweza kufanya reversal haraka. Hizo ni vitu ambavyo tumeanza kufanya ili tuwasaidie. Kama kuna makosa, tuko hapo pia kuwasaidia. Unaposema pin ya M-Pesa ni siri yako, labda kwa bahati mbaya mume na mke hawafai hata kushare, ibaki tu ya mtu person. Mzee akisema lazima umpe pin? Hapana, usipatie hata mzee. Hata wewe pia usipatie demu. Yeah? Hiyo pin ni yako wewe binafsi. Kwa sababu pesa ambayo wewe umejifanyia kazi ni yako. Hata kwa banks, kama unaona kwa banks, pin yako ile ambayo inaingia na ATM ni yako binafsi. Usipatie mtu yeyote. Kwa sababu hujui vile the person can be compromised, na pia kama yule ambaye umepatia pin yako compromise, pia wewe umekuwa compromise. Kwa hivyo ni it's important pia ujilinde. Labda ujumbe wako tukikamilisha? Ujumbe wangu ni kusema asante sana kwa watu wa Safaricom. Tunasema karibuni, tunataka tusambaze furaha, tunataka msikie yani ile warmth ya Safaricom, na tunaanza kusema kabla mtu yote amewaambia Merry Christmas. Merry Christmas to you too. Kwa hivyo kama alivyosema ni kwamba ni wazi Safaricom inaendelea na ziara hii ya majuma matano, na amesema la msingi zaidi wanajaribu kuwahamasisha wateja wao waweze kujiepusha na kuweza kuibiwa pesa kupitia mtandao wa simu, hususan M-Pesa, manake katika siku za hivi karibuni pia kumekuwa na visa kama hivyo vingi, na amesema jambo la muhimu zaidi ni mtu kuweka pini yake iwe siri, na kando na hayo unapopigiwa na namba yoyote ambayo si ya Safaricom usiweze kupeana data ama habari kuhusu jinsi unavyotumia data zako ama pia jinsi unavyotumia simu yako ya M-Pesa. Kwa hivyo kutoka hapa katika eneo la Nandi Hills ina la ziada, ila tu kwa mashabiki wetu na mashabiki wa Safaricom watusubiri katika eneo la Kapsabet. Tunapotoka hapa tunafululiza hadi Kapsabet, tukitoka Kapsabet tutaelekea Mosoriot, na pia njiani kuna vituo vingine tutakuwa tunasimama, na mwisho wa siku tutakamilisha safari hii katika mji wa Eldoret, ambapo kesho pia tutaanzia safari hiyo hadi siku ya Jumamosi ambapo tutaweza kukamilisha ziara ya Bonde la Ufa pale mjini Nakuru. Shukran sana Willy Lusige kwa taarifa hiyo na kwa kutujuza tu yale ambayo yanaendelea katika eneo hilo. Lakini sasa kwa Ramogi Juang, unyiswa ni pin yako siri yako. Ni pin NC chimakata kopo ni minot. Yudo ka temolido kwalo pin mari katangio pin mari koro en mana koro wach machielo.
Koro jomosiko niya okomia pin. Nade. Pindi en pindi. Pinda en pinda. Pinde en pinde. Rekod mago ni jowuoth mathoth ne okwamo e apaya maduong' mawuok Mombasa kochomo Malindi kaluwore kod dhungruok mag nyamburko manobedo kaluwore gi masira mar ndara mane otimore e dho lalo ma Nyali Bridge. Thoth jopiny ok ne gideko chopo e tich ka weg nyamburko bende ne okawo seche buora e apayano nimar onge yo machielo mane ginyalo tiyo godo mar wuok kata donjo e chuny boma. Kaluwore gi mano gidwani gedo mar apaya madhi nyime kind Mombasa kod Malindi mondo otiek mapiyo kaka machielo bende gikoni kaber to onego gero lalo machielo manyalo kelo fungruok kama sira makamano timore. Kata kamano fungruok ne obedo bang' lorino mane oting'o mogo ne ogol kendo chiwo thuolo ne jowuoth mondo dhi nyime kod chenro mage. Kwa sababu nimetoka saa 12 na nimefika kazini kama saa 3. Kwa hivyo tunaomba serikali iharakishe hii barabara kwa haraka sana. Tarisika mimi nimeenda bodaboda hata kutoka asubuhi sijabeba maana kulikuwa na jamu nyingi. Azo kiambia mtu mbebe, hata kikwambia kulipe washindwa kutembea. Azo nashindwa pikipiki tapitia wapi? Kulikuwa kwa jamu sana, tunaomba hii barabara expaniwe na alafu wale wafanya biashara wasonge karibu kidogo wapate nafasi zao maana wako barabara. Sasa inabidi ukienda hivi unagonga vitu za wenyewe unaletewa lawama. Sasa tukao tunaomba hii barabara iexpaniwe ndio shughuli za uchukuzi ziweze kufanyika vizuri. Hapo kwa kutatizika na usafiri kwanza hata mimi ni kichwa mbali kabisa na kwenye nilikuwa nafaa kushuka. Kwa gari sasa zinabidi zina divert zinaenda Kisauni instead of zipitie nje ya Nyali. So cha wanafaa kufanya wanafaa expand hii barabara. Hapa VOK kuendelea huko pale City Mall pale mwanzo ajali zafanyika. Ikifanyika ajali kidogo tu hivi basi hamna kupita tena. Bridge wenye walisema expand. Watu wanatatizika. Kama uenda town hiyo asubuhi ya watu kama saa 2 ndio ufike. Erokamano nyakora mugi kuom yiero Ramogi TV wadhi yweyo marwa mokwongo dakika 26 mosekalo bang' saa 7 mar odiechieng' weche manyien mag migago e Ramogi TV. Kinde duto wayawore nyakora Ramogi mondo wami matimore konde duto mapacho ka koda motenre gi matimore pinje maoko. Miyo wan ka nikech in kendo duto watimo mondo ibed gi ng'eyo kuom gik matimore. Okela Luoch Jakiranda koni Wood Tsunami amor kaka kaneni e wang' jowi mar Ramogi TV kendo weche manyien dhi nyime yo makare. Weche mag counties to ng'eny gi dondruok sana maloyo tich achayo sana nyaka ne yiergi en mana ywak dondruok mano Okela Luoch Jakiranda ka chieng' 7 kasto bati jo Kenya kale mate kaluwore gi thoe mag nyamburko apiko joriembo mondo bed motang' ahinya. Opiyo Ndwari kawuok gwenge ma Kikonge wacho kamano kendo wacho ni amora ahinya gi weche manyien mag Ramogi TV odiechieng' ma kawuono ni. Wilberforce Otieno mano Wood North Kenyamkago ng'isa ni bati aneni yo makare saneti antiere osiptal kendo neno ka weche ukelo malong'o mondo sirikal oket okenge mag fuong'o ne jopiny ngima. Kidhi osiptal e kibiro ng'eyo ni kare piny ok yot. Omiyo sirikal oketane okenge mapiyo mar fuong'o ne oganda jo Kenya ngima mondo piny obed mayot ne raia ma onge kama nyalo chwoyo lwete malong'o. Mageno mare en mana jol mawuok kuom sirikal. Nyakora Ramogi yena mondo mi akaw yweyo gi kanyo en dakika 27 bang' saa 7 ka duogo to podan gi weche mamoko mathoth e Ramogi TV ma en migago. Umepanga matumizi hii pesa? Kuna school fees imenilemea kidogo na kwa biashara yangu nita boost. Ndio hivyo sasa, ndio check yako. Yes. Unazambia nini watu nyumbani juu ya story? Waendelee kucheza hii mchezo, ni ya ukweli kabisa na wao watashinda. Si hata wanaweza shinda. Yeah. Na kwa hiyo story na kuongezea hapa goodie bag. Hata tuambiangi watu ni nini ndio iko ndani. Ndio wao pia wajipange. Kote nchini mbele tuendelee, mbele Kenya twende mbele, Kenya twende mbele. NCBA, go for it.
Gimoro iwacho ni chaka ok nwachako maduong' kama. Mwandu moromo kech hotel dwaro pesa mang'eny. Nitiere otende moyaw mang'eny. Hotels are competing for customers. Omiyo ok en mana ni gweno kende ema kelo pesa, tong' kelo pesa, gweno kelo pesa, nyaka chieth gwen en mbolea, en bende en pesa. Naivas is more than a supermarket. It's your home of freshness. Your home of the best deals on electronics and so much more. 60% off this November. Deals Kikwetu, brought to you by Naivas, home of deals. Mbona hiyo time ya mambo ya airport wako tuita tukae chini? Kozi saa hii president na mdogo wake wamekosana. Wacha walinizimia hiyo mic. Ningewapasha proper, tunapikianga watoto na ndio tukama na hiyo kitu ni ile ukipita mtu hii anti nibaie. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Safaricom kwa ushirikiano na Royal Media Services tunakuletea Safaricom Sambaza Furaha Caravan Rift Valley Edition kuanzia tarehe 11 hadi tarehe 17 Novemba mwaka huu. Mzazi William Tuba, Vincent Atea, Inspector Mwala, Munai Generali kutoka Radio Citizen na Justina, Judith JB, Olchore na DJ Wanapoi kutoka Chamge FM watakuwepo na zawadi pamoja na ofa maalum kutoka Safaricom, huku Olesos Melodies Second Junior na Vicky Brilliance wakiwakilisha kwenye burudani. Kesho tarehe 15 Novemba, Safaricom Sambaza Furaha Caravan Rift Valley Edition itaanzia maeneo ya Langas, Chepkoilel Junction, Ziwa, Soi, maili 9, maili 4 na kumalizikia Eldoret Town. Njoo tujumuike na kusherehekea pamoja msimu huu wa sherehe kwenye Safaricom Sambaza Furaha Caravan kwa hisani ya Safaricom na Royal Media Services. Najua unapanga kwenda shopping. Citizen Duka na Quickmart inakuletea ofa mpya ya mama mpenzi. For only 1,765 shillings unapata unga ya ugali ya 2 kg at 109 bob, unga ya chapati 2 kg at 149 bob, mchele ya basmati 2 kg at 649 bob, sukari 2 kg at 279 bob, mafuta ya kupika 2 liters at 539 bob. Hizi zote ni less than 2,000 shillings, meaning una save 332 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Chagua Quickmart, then chagua mama mpenzi. Lipa na utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, home of discount. Machiegni kendo nyakwara mogo medo dhi nyime gi weche manyien mag migago. Bila sub county ma Mokai county ma Makueni ogeng'o ne miyo ma hike ni ediere ma itudo kod nek mag nyithinde ariyo. Nyathi ma wuoyi ma jahigni 9 kod nyawadgi ma nyako ma jahigni 5 noyud ka ringregi oliero e tol mane otwe e yien mantie machiegni gi odgi. Obila mag DCI ma Moka timo nonro gimomiyo miyo nonego nyithinde ka giwacho ni nyithindo go tindo mane ok nyal dere kendgi gi tol e yien. Miyo no bende idhi timne nonro mar obwongo kapok ochwale do ka ringre nyithindo go to setere kar kano ringre ma Sultan Hamud. Do manaro kod komiti mar do chako yanga dwe makende mar jiwo chenro matayo bero ratiro mag nyithindo mondo kony e tieko buche mag nyithindo ma okunore do ka oloso e kar tiegruok ma Ola Shapani e kar chungudu bura Manarok. Hezron Nyamberi ma en jang'ad bura maduong' e do Manarok osingo ni sirikal kod jotijene duto oikore mar chiwo ratiro e buche mag kamago. Bende okwayo jonyuol mondo obed akicha kendo ne ni oweyo nyithinde lwet joma jo ratiro e kindegi mag yweyo marabora. All to can grow fully. So it's important to give the children.
Walimu. Hii inatokana tu na walimu. Nimejifunza kuhusu haki za watoto na ifai waolewe wakiwa watoto wadogo, hasa wale wakubwa na wao watoto wadogo. Siku ya leo tunahimiza wazazi ambao wamekuja siku ya leo hii mkutano ya kwamba iwapo kuna dhuluma ambayo msichana wa kike anapitia, ni muhimu ya kwamba waweze pia kujitokeza na wapeleke hizo mashida ya wasichana katika koti ili waweze kupata usaidizi. Ukweli kwamba sehemu hii tumekuwa na shida kubwa ya ukeketaji wa wasichana, ingawa kwa ushirikiano na jamii tumekabiliana na hali hiyo, bado tunashuku kwamba kisiri inaendelea, na tunataka tutoe onyo kali kwa wale wanahusika ili waache hii. Tunajua labda kama ilikuwa ni mila ya zamani, na mila hii imepitwa na wakati. Tumetenga hii mwezi wa 11 mahakama zote ili siweze kuharakisha zile kesi ambazo zimefika katika koti zetu. Pia tumeshirikiana na ofisi ya ODPP ili waweze kuleta masaidi. Pia kuna zile kesi za maintenance, pia tumepeana notices, na pia tumeweka ratiba ama cost list ile inaonyesha ni kesi zipi zitakuja. Bad migao mar do e gwenge mag Msambweni e kaunti ma Kwale ywak ni buche mang'eny motudore kod nyithindo ma oketh ratiro margi kawo kinde malach kapok owinjgi ma ong'adgi kaluwore kod rem bedo kod joneno moromo. Koloso e kinde yawo ayanga chakruok mar dwe achiel mar ng'iyo ratiro kaachiel kod ngima mag nyithindo ma irito e karito nyithindo ma Al Walidain, jang'ad bura ma Msambweni Lea Kabaria owacho ni doho ma Msambweni oseyudo lipode mag bembo mag nyithindo maromo 150 kuom thuolo mar higa achiel mokalo. Kaluwore kod mano, bad migao mar doho kod bad migepe mamoko marito nyithindo ochako chenro mar puonjo jonyuol ratiro mag nyithindo kod kaka ginyalo rito nyithindo kendo inyalo rit neno poni nitie ratiro mar nyathi morochi. Mashtaka ya kuvunja nyumba ambayo tunaita house breaking na burglary. Of course watoto wale ambao wamenajisiwa ni wengi sana. Huu mwaka peke yake tumefungua kesi 67 tukifikia hapa. Mwaka uliopita tulifungua kesi 85. Ukisema hizo ni kesi kama kesi 150 watoto ambao wamenajisiwa, hizo kesi ni nyingi sana. Mahakama inaweza ikawapatia haki wakifika pale na mambo kama hayo, na pia kuweza kuwahakikishia watoto wetu haki zao, haki za watoto. Je, ni nini? Wazazi pia nimeona wako hapa kwa wingi, tutawaambia haki za watoto ni zipi, na je, dhuluma za watoto unaweza aje ukaripoti visa kama hivyo. Dhuluma za watoto ambao tunachukua katika kituo chetu ni watoto ambao wamebakwa, watoto ambao wamepitia dhuluma ya ndoa za mapema na ambao wanakuwa assault. Kama vile hizi haki za watoto, wazazi wazifuatilie sana, kama vile watoto kupelekwa shule, wapelekwe vizuri, alafu pia wapewe malezi bora yale yenye kama mtoto anafaa kupewa. Apisa magarita ko makore kod apisa marango rang'eny mag kodhi ma ipidho e pacho ka KEPHIS omako achije adek ma itudo kod ketho mar timo ohala mag kothe ma ok opwodhi. Achijego ogeng'negi e tesend obila ma Ilasit e gwenge mag Oloitoktok bang' yudogi kod kothe ma ok opwodhi mag bando, nyanya, otungu ma nengogi nyalo romo $7 million. Magi timore ka jopur ikwayo mondo obed motang' kod joma uso kothe ma ok opwodhi ma ichich wuok e pinje mokiewo kod piny Kenya. Leo asubuhi saa 3 ya asubuhi askari wa polisi pamoja na wale wa KEPHIS wakishirikiana pamoja waliweza kunasa bidhaa gushi za vitunguu gushi, mbegu za vitunguu gushi sajeti 75, na wakaweza kushika wahusika watatu ambao sasa wako katika ndani ya polisi. Tumesaidiana na polisi hawa wa Ilasit Police Station, na wametusaidia, tumeweza kunasa washukia 5 ambao wako kwa cell sahi na ambao walikuwa wana tengeneza hizi mbegu
na zingine kuleta kutoka nchi jirani ambazo hazijakaguliwa vizuri. Onyo langu ama tahadhari yangu kwa wakulima, ukinunua mbegu, nunua ile mbegu iko na lebo ya KEPHIS. Hii maneno tumesema mara mingi. Wakulima wanunue ile mbegu ambayo iko certified na KEPHIS na ambayo iko na logo ya KEPHIS ambayo wanaweza kuscratch. Piny owacho kokalo e aguch omenda mar ngafu e kaunti ma Homa Bay ochako chenro mar jolo rowere mani kod dwaro mar timo tiegruok kaka derepe mondo gibed gi lony manyalo konyogi chugo thuolo mag tije. Chenro no geto rowere mane osetimo penj mar klas 12 to ok nyal dhi nyime kod chenro magi mag somo, kod mane otimo penj mar klas 8 to ni kod dwaro mar timo tiegruok mar bedo derepe. Jaod bura mar kaunti ma Homa Bay Joyce Osogo Bensuda maloso e kinde chako ayanga chenro no e kar tiego derepe ma Samtek okoni rowere maromo 120 e kaunti no dhi chako tiegruok margi e tielo mokwongo mar chenro no. Because here it's only... Now when we go to this... I believe the media is here. I want to believe that... Akao nyithindwa mamoko timo klas 8, moko timo form 4, moko fees notamo, taneno ni kik gibed dala, giwuogi mondo mi gidhi e training. Adwa confirm kawuono ni wan gi over 120 students machako training margi. An kaka ja project planning asegoro framework mar the launch and the training process. Nikech ang'eyo weche mag 2/3 gender rule, ang'eyo weche mag gender balance. Atemo jiwo nyithindo manyiri tamor ni e jiwogi kendo luongogi. An gi nyithindo 3 moko pok odonjo ka manyiri mabende dhi chako driving. Students magwa wadhi miyou training mowinjore kako osebedo kwa timo ne kuon mamoko bende, ke the same program bende dhi timore Ndhiwa, odhi timore Homa Bay, odhi timore Rangwe, odhi timore Kabondo Kasipul to gi Kasipul bende. And the same training kendo with the good qualified instructors ma wan godo kaeki. Kwa setimo training 2 months, warito driving license, kwa seyudo to wang'eni wadhi duong offices mondo mi wayud tich. Koro ko because tich kor gwen. Te jok ma osetiko school lakini kama opportunity onge gima ginyalo timo, maybe school notamo ng'ato fi notamo ng'ato tiko school. Taneno ka program ni dhi konyowa mang'eny gi opportunity wabiro yudo tich kwasetiko somo. Piny owacho chako chenro mar chiero yawo mar Kewa e location ma Kowedi e kar chung'or bura ma Kasipul e kaunti ma Homa Bay mar tieko nok mar pi ma osebedo ka okwako gwenge makono. Yawo no mane osebedo ka konyo jopiny e alworano ne odinore higni mathoth mokalo, kendo jopiny osebedo ka lawo pi kuonde maboyo ma gitiyo godo e mier kaachiel kod jambgi. Chenro no mar pi ma itimo gi duol ma ochung'ne chenro mag pi alwora mar Nam Lolwe, Lake Victoria Waterworks Development Agency, dhi muonyo omenda maromo milion 9 kendo gedo mare idhi tim e thuolo mar dweche 3 mondo jopiny oyud kaka nyalo chako tiyo kode. Wadhi keto dam kaendi, wadhi kete tok spring no gi mbele kacha, mondo spring ni bende otim dhi mana nyime ka konyo, kaeto odhi chuogo pi mondo wabed gi pi mang'eny. Wadhi golo pipe moro maduong' large diameter ka wuok dam wakunyo no ka biro oko ka, kaeto kogolo pi to pigno bathe konchiel wadhi tero kamoro mwagero matin ma jopiny dhi kawe pi. Maka ndalo drought koponi spring cha bedo dok chien to maendi bende pod there is continuity, pod dhigo nyime. Gini biro bedo pidhok, lebe biro duo ka weny manodar ka, pi moganda mudho e bathe ka biro bedo. Yien biro pidho ka, cho wabiro gero, olalo wabiro gero piny ka. Ka ok dongruok bilando karang'o mwadware sirikal. This particular project is just to revive the nature and what it was before, and I believe it is a trail of nature. Jokanyo mag weche mag alwora e kaunti ma Kilifi onyiso luoro e wi midhiero ma ikelo gi yiend ndek rachar e lokruok mar chal kor lwasi gi ler mar chiemo kod pi ma oganda tiyogo. Ka giloso e boma ma Kilifi e kinde romo mar twak e wi loko chik mar alwora mane okadhi higa mar 2023,
Gikwayo jopiny mondo dogie pidho yiende mag nyaluo. Koro gidwaro ni sirikal mondo kik kasre gi keto chikno e tim kendo omi jopur mar Ndek Rachar yore mamoko ma ginyalo konyorego. Phyllis Shindi, ma en japur mar Ndek Rachar e gwenge mag Ganze, olero midhiero ma ikelo kod yienno e alwora kendo kwayo jopur mondo manj puonj moromo ewi rach mar yienno kapok gipidhe. Upanzi wa eucalyptus ili mahitaji yao wenye wanakimu kulingana na kuuza hii eucalyptus wako na mahali pengine pa kupata. Isiwe tu tumeka ban bila kuwashika mkono jamii wetu ili kutoka eucalyptus na kwenda mahali pengine kwenye wataweza kupata riziki yao. Tangu nilipopanda maji hayasimami sana. Hata mvua inaponyesha sasa haimalizi hata miezi miwili maji yamekauka. Kwa sababu nilipanda 2008